awinjo kiwacho ni nitie winjruok mowinjo bed ni bedo e kind jonyuol gi jopuonj mondo ging'e ni kogik karang'o mowinjo bed ni ginyalo chule. Omende wacho ni sirikal ne ok owacho ni kik gichul pesa. Kata kamano samoro nitie jonyuol ma ok ginyal yie kata ok ginyal duogo cooperate gi dho kisungu. Ok ginyal yie mondo mi gin bende giduog giparie ni kata obedo noter nyithindo e skul to winjo bed ni pod gichulo pesa ni bang'e. Ere gimidhinya tim mane oni giduto gichopo singon ma samoro ne ok owache matek, janyuol nyalo weye ni koto nyathino dhi adhiya kaka nowachno, to kare idwa ni ochul pesa ni bang' kinde moro. Kinde be ok ochiw ni kinde marom nade mowinjo bed ni chiwe. Ere gimowinjo bed ni timo mondo miyo ni winjruok ma kama obedo Osuka? E gweng'wa mar Luo wa kae kawuoye Luo mar Ramogi ka, wan gi dok chien mang'eny kabisa. Nikech nyithiwa gi ndalo mane gisomo kapod gin kata e nursery, ne jonyuol gi ok dwa chulo pesa, mane chopo sama ka jopuonj train gi ni mondo gidhi ka gidhi dala to giywagi mondo eka omigi pesa gikele skul. Kendo daher mar nyisi ni nyithindo mang'eny kapok oywak dala to kata fees ok migi mondo gitere skul. Koro aneno ka wadhi bedo gi challenge kabisa education. Nikech jonyuol mang'eny ok bi golo pesa koro. To gima nyaka dhi timre mbele kama nyaka ging'e kata mang'eyo kaka ng'ama japuonj. Nikech dhi chopo sama koro jotelo gidhi nyisogi ni dhi ucham lunch dala. To sama osenyisi ni dhi cham lunch dala ni gibiro dhi chutho giduogi. Koro entry e grade 10 e Roberto, after 1 year, ibiro yudo ni half mag nyithindo gi osewe skul te. Koro gima neno monego bed ni chiefs omede timo, kata bed na ni gi mop ji gigolo mondo bi e skul. But e barasa gi go, nego giluong jonyuol kendo gi sensitize on the importance and necessity mar chulo school fees. Mane gima duong' ma nyaka watim, nikech jonyuol go kwa bi chwado mondo chul fees. To gima ng'eyo ni ko gichulo fees to nyithigi gi at the end of the day dhi drop ma dhi dala chuth kendo ok bi nengi. Koro an mane kwayo mara makwayo maduong' to kendo akwayo jotelo be ma iluongo ni principals gi dho kisungu ni ka nyithindo gi osebiro e skul to gimonego gikwong timo mokwongo, giluong jonyuol gibed go piny gi board members mondo jonyuol gi one ni ero president osewacho ni jobi e skul to pesa ma nyithindo gi dhi chamo e skul ka to onge mar adier, mondo gimbe gine gi wang' gi gibed sensitized. An mano e yo kende maneno minyalo yud go pesa.